Sigana mana kaka juma ka juma wakeloni chenro mar Gin Kanye. Kawuono wakeloni sigana mar Tom Odongo. Odongo osebedo ka tayo riwruok mar oganda Luo e bwo riwruok mar duond Luo ma Kongeni kuom thuolo malach. Bang'e ne oside kaka ogaye mar jodong Luo bade ma Nairobi. Walter Nyambaga miyowa sigana. Mano koro ibudho godong' wadgi Joseph Ebrikale, wuod mon mabeyo. E kar jot ma Makongeni Nairobi wamolo mar menyo chal mar ngima ma koni ahinya ne jok mane otiyo e kembi mopogore opogore kendo wayudo rwak mondo wachak mbaka e kod Tom Odongo masani omako wi rwath mar payo duond piny Luo ma Makongeni. Wadwa ni mondo Tom Odongo en ng'a to nonyuole kure to somo kanye? Tom Odongo ni en wuod Kano, Kamagaga, Ombei, Wasiese. Tom Odongo onyuol higa mar 74, osomo e gweng'gi primary otim atimo e gweng'wa Wagai primary, secondary atimo Ombei secondary. Kawuok kanyo to adhi timo course manatimo mar loso mtoka. Odongo notemo nyaka somo rieko e pinje ma oko. Kawuok kanyo to adhi e dala mar South Africa. Kadhi kanyo nadhi tich to ka giyudo ni ojusi ma an go tin, gigola kanyo gitera Japan, Mitsubishi Motors Corporation Japan. Mano koro achako kanyo pod pod ipuonja tich. Kawuok Kenya kadhi South Africa to adhi nadhi tich. To kachopo South Africa to ayudo ka masinde ma gin godo onge korwa koni. Koro nochunogi ma gitera mondo adhi asom masin ma gitiyogo go. Ma gitera e dala mar Japan, Mitsubishi Motor Corporation. Kawuok kanyo aduogo Botswana. Tiyo matin South Africa to bosses ga ogola kanyo otera Botswana mondo kendo apuonj jok mane ayudo kono gi teko mane aa godo Japan. Koro ajapuonj. Ka aa kuro achako adhi e dala mar Zimbabwe. Awuok Zimbabwe kendo gichak gitera Egypt. Koro asewuotho kabisa e weche mag tija mar loso geche, panel beating and spray painting, ma kama wuoye kodi ni asewuotho e pinje 11. Nochako tije mag menyo kendo yuto. O ngima kama dake kidogo mang'eny en Botswana, dala mar Gaborone. To jo Botswana ka ngima gi opogore kodwa. Gin gihero soft life. Koro ne miyo wan foreigners advantage. Giluoro tije matek. Emomiyo ne kono ne watiye kendo ne girwakowa saidi. To kichak idonjo South Africa, South Africa ok oherowa kaka oganda ma Kenya. E, Kenya giwacho ni mayo gi tije. Koro kanyo to ne wabede gi shida kidogo. Ma South Africa king'iyo gi kuonde ma wuothe gi te, Zimbabwe bende gin very hard working, lakini koro pesgi to thin. Kaduogo Kenya ka, kana wuok Kenya ka ne antiere gi kama ne watiye, workshop mane wariwore kana dhi oko. Koro kaduogo to kendo kanye mana chake go. Ma en Sauri Moyo YMCA kae. Okone nochako tudore kod oganda Luo e boma ma Nairobi to kod pinje mamoko kendo nomiye thuolo mar chako gudo wi oganda kanyakla. Tudruok na gi oganda ni to chakre achaka e thinna. Kanyo be ka wachako tich to an ema ne jatelo mane jatendwa oketa natel ne joma wasomo godo gi te. Kanisa kaendi adonjo ka an youth to rwaka mane mane an chairman mar youth. Kendo an machak na nyathi to an ema kendo bedo chairman mar jodongo e kanisa. Kaduogo Kenya to aduogo koro achako atiyo tijega go. Adonjo e dala mar Makongeni ka. Makongeni ka kadonje tayudo ka onge bura moro madhi mbele. To ne adonjo to adonjo e Gor Mahia. Koro achako gi chama mar Gor Mahia Makongeni. Maloso bura maduong' ahinya e Makongeni ka mar jogor. Kosepong' to pogore mobedo gi branches 5. Koro e branches go lweny bende obet e mawa mag joluogi. Ma giduogo gigore ma buche go okethore. Ma modong' gin mana ma koro survive. To noyudo ka wan bende wan gi paro mar loso gima iluongo ni Luo Elder ma Nairobi. To nikech ne waneno ka gimoro timore to Luo Elder ineno ka gia Mombasa to gikadho akadha. To iwinjo ni jo Mombasa nodhi mwalo. To jo Nairobi gi. Koro jo Nairobi ne gin gi gimoro miluongo ni Kolea. Koro Kolea ni ne ochoko jodongo mang'eny kabisa e Nairobi ka mane wadonje. To ok ang'eyo gima timore kuom ng'ama iluongo ni Jaluo. Nikech ng'ama iluongo ni jaluo ni koloso gimoro sama olose to olose gi mor kabisa. To kochopo e diere kanyo to koro gipogore. To ere tudruok mare kod oganda Luo mane gikone nochako duond oganda Luo Makongeni? Gima osekonya kata maneno ka osemiya teko mar riwo ji. Kipenjo historia marwa kaka wachako giwa gi mochopo kama chopeni, tibiro winjo ga ni ne gijachamoga matumbo, jodongo ne chamoga matumbo. Matumbo ni ema ne kelowaga pamoja. Koro ji kowinjo ni nitiere kona michame matumbo, to ji biro. Koro biro ni ema wachake gor, kendo ma koro kelo bura moro ma wachako mosebedo maduong' kabisa sani, mapani en bura maduong' ei Kenya ka, moriwo oganda Luo, miluongo ni duond Luo. Duond Luo ni matumbo ni ema ne koro kele. Wabet piny to wawacho ni jokama, wabet Nairobi ka to waonge gi bura mopogore gi gor, ma bende en mana mar pako gor. To jowa thagre kabisa kaendi ka wayudo liete. Ere kaka wanyalo bedo koro e girwa ni matumbo ni waloke obed gimoro? To ne wayiere ma wachako bura mane iluongo ni duond Luo Makongeni. Wachake e dho hall mbele kacha cha. Bura ni odongore ma wabet ni wasolo liel kaka watwa otho to bang' wige 2 to wating'o watero. Bura ni odhi mochopo kama koro umbe lach. To buche wase, joluo wasechandre gi buche mamoko no succeed mitero go ji dala kata mitimo wan ne ok wabed gi maiti ka. Ywaruok ma ji dwaro telo kitelo to ng'ama be dwaro kiny omayi otel ni gina osekethonwa mang'eny. Manyo gik to nywa ariwo moro ka ni kolea. Kolea ni nywa wasechoke pesa manyicha ne wadwa ng'iewo bas manitie pesa ma deposit ma bas manoromo ma bas bende noseket piny. Gin ang'o gini ma duond Luo ma Makongeni timo Nairobi? Duond Luo Makongeni wasepuonjo nyithindo. Moko ogolo e primary motero motieko klas 12. Wasekonyore e yore mag tije nikech e buchwa kanyo wan gi ji mopogore opogore. Koro kanyo bende wakwayoga jowa ni ng'at moyudo kibarua to lando ma tich be oseyudore ei duond Luo. Waseyudo ber mang'eny ma kendo we are so happy ne berno. En ber mosekonyowa mano ok wang'eyo ni wanyalo yudo ber ma kama. Wachoko maber kendo mana pesa maber chuth mamiyo wakonyo ng'ama olalno kata family mare moweyo. Wan gi nyithindo bende mwapuonjo ma nyithindo nagi samoro ma school fee otamo. To gin midhiero mage ma gikale kaka oganda? Riwo oganda Luo to ok osebedo mayot. Lakini Nyasaye be nigi ng'uono mare momiyi. Challenges to ng'eny nikech iyudo ka samoro kata ka en wach liel, nitiere mier mwadhiye ma ok ikia kata ka en dala to gin joluo. Nitiere kuond moko ma be wadhiye to wayudo ka chike pek ma kaka wakony tamowa. Alafu oganda Luo ni bende tije tek. Tije tek, koro en aena ni an asebedo gi jodongo man ga go ma seche ma weche tek tadhi awuoyo kodgi. Ma gima oseketowa nyaka koro ma hikwa mar 5. Nitie jok mwaseriembo ariemba kabisa mwawacho ni un to ok ubed e giwa gi, un wuoguru. Tidwa kend nyare to osiepne moro nokone ne odak Ndhiwa. To kono ma kama igik ni nyari ok inyal nyuom e boma. Kar dhi amiyi kata mana dalana. Koro chal dalani chieng' no an aonge dala. Iwinja? In ema koro iwuon dala mondo ong'e ni ok en nyari e dala. Tiende ni mano iumo wadu. Kend ma boma dwa dagi. To nitie nyiri moro aneno kwa kendo nyasakwa moro ka. Wuon gi min nokwamo e government quarter ka. To nyako ema ji owinjore go ni en odhi dala wuon gi nowinjo ni osekende dala. Ka wuon gi dwa ni oluwe to otime nade? Oluwe. To ere kaka otayo kendo otudo oganda manie bwo duond piny Luo? Kamoro amora, duond Luo ni to koro omako piny te, duond Luo welfare. Adhi biro ni e wach mar ogai. Duond Luo welfare ni omako piny te nyaka Siaya, nyaka Homa Bay, nyaka Kisumu. Wan gi members te, nyaka loka. To seche ma wach moro biro matek, nikech weche to biro na matek, tamanyo jodongo, an kodgi. Ka Tom Mboya nonindo, to ne chal gima warumo. Nikech ne en gi mbi ma kata wuonwa mane iluongo ni Odinga. Mbi mare ne nitie, but nyathini ne nigi mbi mamalo nikech ne noriwo oganda. Koro ne en e chuny dhano. Ma ka nonindo to wawacho ni koro nyithindwa tho rumo. Ma Kasembo nyoro tho, Ondiek Chilo nyoro tho. Koro nyithindwa gi girumo. Koro ne waneno ka gima koro ne lit nodonjonwa mane wakelo dhawo. Dhawo nochakore gi Kibira. To noyudo kapok wabedo, ne pok waikore maber ni kata lweny nyalo bet ga. To jogi to noseikore. Koro ne gisando jowa mane iterowa mana Nyange reru kanye. Ng'adowa ng'ada gi pala pap, oseteri Nyangore monegi mana kanyo. But jaluo kata ka ng'ama jachir, kanochopo sama koro itere, koro idhi lemne, ne en wach matek ahinya. Joluo nodhi kanyo kar rombe, kanyo e kama lweny nochakore. E kama mama moro nogolo wuoche mochwadogo ker mar piny. Bas, koro kanyo e kama jaluo nochake lweny, ne en lweny ma nonindo alwala. Ne wadonjo gi dirisa, wakwongo loro dhoot gi kiful to wadonjo gi dirisa to wanindo. Kech ka dipo ni idonjo in ei ot kanyo to gituro to ginegi. Koro mae momiyo ne wabedo gi luoro machalo kamano. Bende okoni ne osidhe kaka ogaye mar jodong Luo bade ma Nairobi. Bedo na ogayi ne buchwa ni kane osebedo maber, koro ne wan dhano ma koro hinga 2000. Koro gini kaka nasebiro kode kamaendi wakonyore gi yawa, emochopo kama koro obedo maduong' ma koro simbe igona kipenja penjo. Te mambe koro aneno ni gini koro bende onego atude gi Luo Council of Elders, jodongowa ma joluo, mondo watenrego kaluwore gi penjo moko mane biro na e welfare ka ma ok nanyal duoko, ma chunowa ni nyaka koro wamany jodongo. Ma ne akawo patika ka wan gi Otiang'a wuod Rongo, mwadhi ka jaduong' ker marwa mwaluoro Odongo Iranda. Koro wapuoyo kode mwang'ise ni wadwa ni bi Nairobi e buchwa ni mondo ibi ne irwakwa wan bende wadonji ang'owa e piny Luo. Ma bet gi jowa piny mwawuoyo mwapango chenro mar rwako jodongo te ofisno te Nairobi ka. Narwako gi kaka jakom mar welfare to gibiro sidha ka giyudo ka chenro na ler nikech gisetimo uchunguzi ma giyudo ni burano ber. Koro giwacho ni gibiro sidha kaka koro gai mar Nairobi katiye bwo jaduong' ker Odongo Iranda. To en kod ote mane ne oganda? Gima duong' mantiere ka en riwruok kaka oganda Luo. Ma sama wuoye kodi ni wantiere gi chairman mag constituencies 20, Nairobi 17, to wamedo Kajiado. Magi mineno kanyo magero no. Mano ofis maduong' madhi riwo, mariwo Nairobi te. En ofis mwada gero maber, to man bathe mineno maneno mapod raracha ni. To wada kete gi Luo. Ma nyithindo wabiro puonje Luo kitwa gi timbewa. Watonga wan go kanyo. Gige Luo machon manitiyogo ka wada kelo ka. Mane mineno ka kata kidwa wadwa loso kata wadwa keto gik moko ma ka gibiro gineno ni adita nitiere nitede kuon chon. Koro gichako ng'eyo kaka kama ji noaye. Joma tindo gi to wite awita kabisa. To nikech nwa intermarry gi joluo, koro thoth ji nowito. Nyakoramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga wuod Koweru. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano koro ibudho godong' war gi Joseph e Kale, wuod mon mabeyo.